Machiegni kendo nyakora mga jongero kamano kuom medo kete mana ka e chendo ni kabende koro wadhi mbele wadhi nyaka kaunti ma Migori kama midhiero mar biwruok mar taka osebedo ka hinya alwora kendo riwruoge makedo ne ler mar alwora medo jiwo yore maketo ler e sigana makende kawuono warango chenro ma ichwalo kod jaduong' January Ogada masani owuok oko matieko taka e kaunti no. Jojuma miwa lerno. Yugi moko puke yono makare pod medo kelo midhiero ma opogore ma oting'o tuoche ne oganda e kaunti ni ma Migori, Kenya, kaachiel kod piny mangima. Lipot mawuok kuom migano mathiedho kaunti ma Migori yango ni gitiyo kod omenda malo milion 800 kuom higa ka higa mar thiedho tuochego ma ikelo kod lil. Midhierogi ma ikelo kod yugigo ma opuke kuondego moko winjore emomiyo January Ogada ma jigni 75 koro wuok oko mar keto ler e alwora. Achako go 4 years behind nyaka na retire. Kura sebiro ka losogi lakini matin koro kaka medo losogi e kaka talent mar kelo momoko na chako gi kikepni go bene na loso kidogo to ne gibedo ka gima customers okoero gin kopne gwaro gi particularly nyiri mabeyo gi ladies ne gineno ni kikepni go gwaro gi koro no kan gi market maber ahinya koro aloko table mat aloko curtains makuro achaka paro ni koro aloso flowers e gweng'no mar Kakrao e Sapon Masnai kama January odake ong'ere kod nying mar garbage killer nying mabende oyudo kalwe kod okang' bende koro sekao mar keto ler e alwora. Gima no medo miyo achako gini ahinya en lil mar environment. Koro miyo kata mana kambi na kata mana tija matemone iluonge ni Migori garbage killer. Iyudo ka compound lil koro talent boro ni Nyasaye miya ni gik miwitogi. Kaka for example gik muneno machalo kaka bags mag sukari gieki. Iyudo ka karanyalo loso gi malir gi ma los beautiful flowers. Koro miyo gino ne wango ya kakoro neno environment koro tiyo gi so many things. Taka gibed trefe mowiti gibed kalatese mowiti. Yugi gima bende ochoko oko witgi to koro tiyo kodgi e loso gigo mopogore ma oting'o gute mago mag maridadi ma bende konye e nweng'o mare. Aloso godo gik moko mang'eny. Aloso go table mats, should I say table mats, aloso go door mats, aloso go ogude ma very decent kendo kata sani an intention mar expand kata mana timbe madongo machalo kaka Gor Mahia gini adwaro mane mondo bi alos ni gute machalo kamako. Aloso godo flowers mag jo churches market logos according to the church. Decorations adhi nyaka cyber ma ngi the suitable pictures gik moko madwaro items monda capture go my customers. January ne timo tijni en owuon kata kamano nyaka sani min ode Jerusa Nyango bikoro wuok oko mar sire. Anyalo twene olembe gimoro nolemo anyalo twene ang'e tweyo anyalo nyise kaka loso pattern ni ma waket pattern kama indi wawe kete kama indi okonyo wa mwachulo nego nyaka nyikwa nodong kiye mwachulo negi go school fees nyithindo 2 masani koro gidhi e university adhi account adhi akawo kit iluongo ni kit kata pot amiyo gni kit nani kete uru ka koro gik mukwanyo te uketo naka ang'e kaka wuoyo kodi ka magi amaya ka dhi to be sukari mo matin kata lollipop moro aso e dhoge gigine. Yugi gi ma owiti ma oting'o kata paket go mag chak besende kaachiel kod moko koro choki kuonde mopogore ma oting'o tende kaachiel kod kuondego mantie nyasi kaka mar arus. Gik matiyogo gi ayudo kamora to majorly adhi hotels tok hotels kumipuke takataka. Hotels koro ng'any Migori ka. Migori is a very rich ground mag taka gi. Kaluwore gi dwaro mar ng'ato. Odwaro ni samoro adhi akele flowers. Although flowers ok adwar na ng'iewo, tachoko gi. E ceremonies kata ka ji otimo wedding kata kwa dhi graduation ceremonies universities machalo kama Gambo machalo kaka Migori County adhi gidhuro ni after ceremony celebration after rules ibito gabita kanyo hata kwanya be okadeo akwanya tu. Jojuma, Ramogi TV, Migori.